Riwruok mar jotije mag mbalariany mag piny owacho mopogore opogore pacho ka obuogo ni ok ginidogi e tich chakre dwe mar 9 poni jotend mbalariany ok bi yienegi chiwo paro margi kendo bed e winjruok e wi rang'iny mar tich mowinjore gibedie. E twak manobagi kod riwruogno kotelne kod jagoro margi Charles Mukwaya, gikoni jatend mbalariany nyocha nobago romo kendo duoko piny rang'iny mar tich kata job groups mekgi, gino ma ok gibi yiego kata nade. Nyaka sani gidwaro mondo omi nywandgi e twagni kendo migi ratiro magi, rang'iny mar tich bende mondo medgi kaachiel gi mamoko. Are engaging in unfair labor practice by sitting alone. They have downgraded. One of the things that they have done, they have downgraded the current job groups that cover employees in our public universities. 2, they have created their own highest job grade, that when they retire from their tour of duty as vice chancellors comes to an end, they come back to the university, but they will occupy job grade in the university. Whereas for the rest of the staff, they have downgraded their job grades. That is unfair labor practice that we're saying. The new academic year is beginning in September. If this matter is not remedied, we are prepared. When the students come back, we are prepared to sing our usual song.